Governors koro landa yanga nyinge senators magiyuak ni osebedo kasandogi anyate committee marango kaka counties tiyo gi omenda. Governors yuak ni senators go kotogi omenda kendo ketogi gi liet ma ok owinjore. Governors ka okalo riwruok margi mar Council of Governors ocholo barua ne speaker mar bura mar Senate Amason Kingi kayango senators ang'wen magitudo gi timbe mibadhi e committee. Kanyo oriwo Edwin Sifuna, main senator ma Nairobi, Moses Kajwang', main jakom committee no, kendo senator ma Homa Bay, Samson Cherargei, main senator ma Nandi, kod Jones Mwaruma ma Taita Taveta. Ewi mano governors oramo ni ok gibi chope nyim committee mar Senate ka ok olos weche machandogi. Bende gidwaro ni tim lokruok e committee mar Senate kendo senators go thich hoke lemo magi. Bende gidwaro ni tudruok obed kod lalruok madhi reso kaka itawo loch gwenge. Kwa the county ma Migori ne governor Migori Chal owacho ni serikande osetimo dongruok ma osekelo lokruok e ngima oganda kowacho ni bende nitiere chenro mathoth mag dongruok madhi nyime. Ochilo ne wuoyo od bura ma Migori e twak manotele kod speaker mar od bura no Christopher Rozana jafo mar George Juma ne gilel kwa county ma Migori. E twak mare ma okwongo higa no boma ma Migori, governor ma Migori Chal maniwa ni sirikal mare osetimo dongruok manenore. Ne olero chenro mag dongruok ma osetimo nyaka ne odonje pis e higa mar 2022. We have implemented projects that have directly improved the lives of our people. E sekta math bichiro ne tende stima mathoth, kabinde nitie mathoth, mabende koro pod dhi nyime, ma oting'o malo, hospital maduong' ma Migori kowuok e kidieny mar 4 kata level 4 nyaka kidieny mar 5, mabende ong'ere kaka level 5. Kaiti koromena maromo million 500. We are upgrading Migori County Referral Hospital from level 4 to level 5 at an estimated cost of 500 million. This upgrade will expand integrated and specialized services, including the intensive care unit, high dependency unit, cancer center. Bende ne wan osiptende madongo mag sub-counties maromo 8 bende iting'o malo nyaka kidieny mar 4 kata level 4. Kaiti koromena maromo million 450. Additionally, we are upgrading 8 existing hospitals across the county to level 4 status at a cost of 450 million. Emigawo mar omenda governor Migori ni wacho ni gope duto ma county ma Migori nitiere godo maromo million 600 mag jogoeko mane otimo rak bende koro dhi chul duto ka dwe mar 6 mar higani koro pok orumo. 5 paid Kenya shillings 280,578,000. This has reduced the outstanding pending bills to Kenya shillings 618,469,537 shillings. Report manogol kod governor ma Migori ne yango ni piny owacho ma county ma Migori oketo omenda maromo million 52 ma idhi tigo e gero klesego mag ECD maromo 114 e county ma Migori mangima. In 2022-2023 financial year, we implemented the construction of 140 ECD projects at a cost of 77 million, while in a 24-25 financial year, we supported 203 community ECD projects worth 93 million. This financial year, we have allocated 52 million for 114 additional ECD. Governor Migori ne wanigi sekongo apeini maromo kilometers 1,500 nyaka ne donji e telo. In the last financial year alone, approximately 1,500 kilometers of major roads were constructed or maintained. The 14-kilometer Awendo Kanyimachi Junction Road is being upgraded to bitumen standard, and we expect to have it completed by June 2026 at a cost of 920 million. Oganda county ma Migori ne ogolo paro mopogore opogore ka otende kod yo ma governor ma Migori osetiyo godo kaachiel kod MCS e dwaro ma Migori. Luwore gi gik manyocha MCS osingonwa gisetiyo kendo gitiyo maber. Mana ni gimohinyo MCS nitie wach maro manobet noningo bed ni sirikal miyogi
pesa mar ward management to jogi onge ward management. Sani jogi nyalo tiyo gi pesa mar county government kendo gidhi magi kwa governor migi nyaka pesa magi timgo gimoro achiel ariyo. To pod wan gi expectation kaka governor marwa no promise tije moko kaka wan ma youth in terms of employment wagombo kabisa kendo youths gombo ni mondo migi ondik gi tije. Mar ariyo MCAs ok nyal timo social audit kata mana ok nyal timo audit ne county ne executive gi fear ni in case ni gidhi gi expose kata giwacho weche moko achiel ariyo adek to gidhi bedo rebels. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi e kaunti ya Mandera kama jatend piny Kenya William Ruto hotele chenro mar pogo omenda mag nyota e kaunti ma Mandera.